bura ma Karachuonyo Adipo kuome okone jopuonj madongo e skunde mag sekondar mayudore kar chieng' bura no mondo yie oket maino margi e ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mag telonegi. Jad bura wacho ni karadok ni thoth skunde ma Karachuonyo osebedo ka timo maber e penj madongo magiko higa, to nitie skunde moko mosebedo ka golo duoko maricho. Koni piny owacho okalo aguch omenda ma NG-CDF osebedo ka timo manyalo bero sekta mar somo, kendo thoth skunde ma kono ni kod lwasi makare maonge gima nyalo mono jopuonje timo maber. Jalup Commissioner e Sub County mar Rachuonyo West Jacinta Oganda ne onyiso jopuonj madongo mondo bende jopuonjre obedo gi kido makare ma ok gidonje timbe manyalo rocho sombgi. Miambe an gi chir mar wacho ni jopuonj ni un bende challenge uru gi result maru ni ne kaka watimo maber. Skunde ma otimo maber amiyo gi ongera. Moko ni kasedi e skunde gi. Total amount mwachiwo kawuono e bursary en $48,000,000. To pod wa continue to chiwo bursary go eko nikech kata joma cha wamiyo forms ok obiro ka duto. Moko kuomgi ne okawo forms, yes, to school ma nyathi some okene Karachuonyo kae. Opening schools on Monday, and at least the principals have somewhere to start. And we've also talked to the principals that as they are the custodians of the children, they mentor them, and they keep the children in school. The learners and the parents are also happy with what they have received. It's a big relief to the parents who are paying fee for the learners. We want to ask that this program continues even in the future, so that learners who are coming to join secondary schools will have to benefit from the same program.